Oya orenya kura moge juan kino machiegno kinyi makawuono wantiere ka chenro mara mbako romo kawarango chenro mopogore opogore kendo kawuono wayudo thuolo mar rango kaka oganda odak e kor gwenge e miere mopogore opogore gina chiedh nade mage kadhe. Kawuono warango kedo gi dangni mar paro. Kawuono nyakora moge juan antiere ka giwelo mabino bedo ka watwak achiel kachiel mondo warangane chal mar ngima. Kanya kawuono dhi bedo kwaloso ka gi jopuonjre mondo warangane nango maponono nyamedo dangni mag paro e kindwa kaka oganda. Kawuono wantiere kar kanya kwara moge juan giwelo mabende dhi medo wa twak e wigi giduto mwasebedo kae kawaluo achiel kachiel. To bende ka wadhi nyime kod twak an giwelo kae achiel kuom gen jalony e weche mago mag hocho mabende dhi bedo kar kae ka watwak kod achiel kachiel mondo sumnwa paro kaka oganda nyalo dak kendo wamed kedo kod dangni mar paro. Mondo mi wachop kare nyakora moge juan anga koni welo mantiere godo banka wasewinjo sigana ni mana loso duche manyoro koro sani ka wawinje warangane chenro ma sirkal oketo mag neno ni adieri oket kod dangni mag paro e kuonde tich. Piny Kenya oriwore gi piny mangima e dhalo odiochieng' dangni mar paro. Thoro wacho odiochieng' ma kawuono en bero ngima makare mar obwongo e kuonde tich ma pacho ka. E nyasi mane oyuore gi jatend migawo mar thieth Deborah Barasa e osiptal man Mathare, kaunti ma Nairobi. The theme for this year, it is time to prioritize mental health in the workplace. And this reflects the pivotal role of workplaces in shaping the mental health of the population as a public health and development concern. Migawo mar thieth oyango ni kuonde tich onego los lwasi makare mag tich ne jotijegi mondo duok piny dangni mar paro e apise ma pacho ka. The Task Force on Mental Health 2020 in Kenya underscored the critical role of workforce factors in contributing to mental health challenges among the Kenyan population. This highlights the urgent need for workplace to prioritize mental health, in the workplace and create supportive environment for their employees. Oganda jo Kenya kod jotije mopogore opogore mane ochopo e nyasino ne onyiso sigandgi malit kendo makelo geno kotenore kod kedo gi dangni mar paro. Moko kuomgi ne oseparo kata kawo ngimagi giwegi. As someone who always used to see darkness and thought that taking my own life was the only way out, I'm so proud to stand before you today, encouraging you to consider owning your mental illness instead of it owning you. I could get relapse, and when this happened, I would be laid off on grounds of mental illness. This made me devastated, isolated, and made me hopeless. Oftentimes, I would develop suicidal ideations which I struggled to control. Jatend migawo mar thieth olero ni tuo mar dangni mar paro kelo lal e uchumi ma pacho kae kendo okawo thuolono mar nyiso pek monego mi tuono. It equally affects the socio-economic growth in Kenya, with a loss of almost 0.6% of GDP, as was seen in 2020. Migawo mar thieth oyango kawuono bende chenro mabiro tayo kaka irito ngima maber mar obwongo mag jotije ma pacho kae e kuondegi mag tich. The Ministry of Health has developed the country's first national guidelines on workplace mental wellness. And these guidelines emphasize a collaborative approach to creating a health work environment with clear roles of all stakeholders. E giko mar chenro kawuono, jatend migawo mar thieth Deborah Barasa onyiso weg tije mondo rit ngima makare mag jogo magindiko. Let us commit to breaking down barriers, fostering empathy, and building a society that values and supports the mental well-being of all. Cleophas Aluoch, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora moge juang mano sigana mano maga jogo mopogore opogore makale chenro kata achiedh nade mano madangni mag paro ta akoni makoro e kama odhi bero kata kama odhi gero e twak marwa okinyi makawuono nitie ka koda rowere kachiel koda ka jahocho mabendo daloso godo achiel kachiel kae studio akoni machiegni nyakora moge juang mondo mi uchop machiegni kodwa kae machiegni uruduto karwako uwe twak okinyi makawuono ada mi thuolo mondo mi anga uyude thuolo mano mar nyisowa
sigana mopogore opogore kata paro ma untiere godo kaka inyalo ber chal mar obwongo kata tuo mar obwongo manyabedo kan biro kaluwore kod dangni mag paro e kuonde mag tich. Nyakwara mojona koni kane an kodgi duto yena mana mondo mi amigi thuolo mar mondo mi gimoswa ka wachako kod Donald Odhiambo ma en japuonjre mbalariany mar Zetek. Oyawre kendo machiegni. Gi nyinga iluonga ni Donald Odhiambo Samba, ajanya kach modak Ramogi Migori kamoro ni god jope. Gisani apuonjore Zetek University. Watch mental health ni angwabi maka gi kanyo to koro ka ngaduogo iri jiuri duodi jo Ramogi da winyi wacho god jope aero kamanya kuom chopo ka kendo mar bedo kodwa achiel kachiel. Masinandi oyawre kendo machiegni okinyi maka wono era Ramogi TV. Kamano gi nyinga iluonga ni Masi Angeline Nandi, anyanya kach kabodho. Gisani an japuonjre mbalariany mar UN. Atimo ane higa mar 3 dabedo kil. Erokamano ahinya. Kibedo kil pod ibudo mane studio kar kae. Erokamano ahinya. Nyakwara Mogi Jwang kama chelo bende wantiere kae kod Jojo Bade. Oyawre kendo machiegni. Oyawre Cleo. Ago erokamano kuom program. Nyinga Obade George Solomon. Koro an aja Homa Bay. Aya komo miluongo ni Gwasi ni Suba South constituency. Koro amor mar bedo mondo bi ka wago twak e weche mar dangruok mar paro kaka gini affect wasani. Koro en gimoro ma owuok manyaka wangi wachne malong'o. Koro ambe an pod an japuonjre apuonjora e mbalariany mar atimo sombe e mbalariany mar UN University of Nairobi. Ambe atiegora mondo abedo kil. Koro maybe chieng' mabro biro kaka koro adwa temo fono tie chike ma rito e Kenya ka. Rokamano. Roburo ikine no kuchopo mondo mi chope Ramogi TV ka en kanyo kod Masi Nandi ka ujolonye weche mag chike ikine go ka buchopo. Nyakwara Mogi Jwang wantie ka bende kod Robert Ayeko oyawre kendo machiegni. Erokamano Cleo, ago erokamano ahinya kendo mar chopo kae. Nyinga kaka iwacho ni iluongo ni Robert Ayeko jakama gambo Rongo. Gisani chutho natiegora bende mbalariany mar Zetek University nende chon kana timo weche mag keno to nasetieko. Rosani bende ahao timo weche mag bedo kil the Kenya School of Law. Erokamano ahinya kendo bedo gi thuolo mar winjo sigana mopogore opogore gik matimore kuonde mag tich ka isebedo kanyo ka irango gi achiel kachiel. Susan Atieno oyawre kendo machiegni. Erokamano. An nyinga en Susan Atieno. An nyar game kamoro ni Kanyakuta mano game yala. Sani an e University of Nairobi apuonjra adwa bedo kil. To kawuono ago erokamano kuom miya nafas mondo wawuo gi jopiny e wach mar dangruok mar paro. Erokamano ahinya. Kaka wuona wayudore okinde duto chiche moro bochopo kare mondo penjo okil umo bedo ga gidagni mag paro nikech koro chala kama dhi bedo ka warangi mana kama wantiere kar kae. An bende kod Billy Sibuor en jahocho kendo wantiere kod studio kinyi makaono. Oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya. Mokwongo Cleophas Olocha gori erokamano kuom loso aput ma an go kawuono kendo ma en aput maber nikech gibiro puonjo jopiny. Mar ariyo agone jowinjo duto erokamano kamoro amora gintie nikech bedo gi ng'eyo e step mokwongo mar yudo konyruok. Nyinga en Billy Joseph Omeno Sibuor. An gi nyinga 4. An wuod Kang'o Kakitoto. Kendo nonro mar ginene tich lony man go en clinical psychologist. Wan jolony e yo mar paro gi tim. Koro arwako jowinjo duto ni kae monego bede nikech kae mwadwa yange weche moluwore gi paro to kod tim. Erokamano ahinya. Billy, yena mondo mi achak kodi winjo sigana ma wakelo kar kachiel kachiel oloso odiochieng' manyoro ka ne piny mangima jalo odiochieng'no mano mar bedo gi ngima makare, mano mar
mar paro e kindwa kaka oganda to thoro wachen mag jotich e kinde mwantie sani. Piny Kenya ochung' kama chal nade kiwacho ni piny Kenya wito maromo atamalo 0.6 mano 0.6% mar GDP kaluwore kod jogo maponono kaonge magi kata lalo ngimagi kaluwore kod dang'ni mag paro. Ire kamano Cleophas, kachako wuon kapok adonje penjo mi penja, abiro wacho ni joluo nogo ngero ni wiche dhano. Koro ka wiche dhano, matiende ni wich oting'o gimiluongo ni obwongo. To obwongo ni ema kelo paro. Winjo Cleophas? Wiche dhano, koro wiche moting'o obwongo, to obwongo ni ema kelo paro. To kendo paro ni ema miyo wayudo kaka watimo mopogore opogore. Wan ka nikech pachwa ong'isowa ni wabi ka. Koro paro marwa kosebedo maricho, to ok wanyal timo gik monego bed ni watimo. Kendo timbewa kamoro amora ma wantie lingana gi paro ma waparo, to kendo lingana gi obwongo marwa. Koro kobwongo ni osebedo marach kendo pachi osebedo marach, ok ibi timo kaka onego bed ni jopiny expect kata gima onego bed ni itimo. Matiende ni wabiro bedo gi chandruok e dak marwa. Mar ariyo, kwa adhi e penjo mipenja, jo Kenya ok osebedo Afrika, wawakete Kenya, jo Afrika ok osebedo koketo mahino e dangni mar paro. Ginene ka gima ok lich ahinya. To adier gini en gima lich nikech gini miyo wawito gik mang'eny. Wawito ngimawa, wawito tijewa, wawito pesa, yuto mekwa, kata wawito ngimawa wegi, kata wawito tuoche mopogore opogore. Koro dangni mar paro en gima ok osebedo kokete mahino, to amor nikech kineno kata nyasi manyoro manye wahingo go dangni mar paro e piny mangima. Dangni mar paro e piny mangima, World Mental Health Day, nyasi manyo otimore e Kenya ka Mathare Hospital. Kendo thor mar wach manyo iwacho kanyo en dangni mar paro e kuondewa mag tich. Iwinjo? Matiende ni kama watiye en kama wakete ngimawa kabisa, oingo kata mana kuno wadake. Chakre okinyi nyaka odhiambo ibudho kamitiye. King'iyo ngima mari duto, tibiro yudo ka ibudho kamitiye moingo kamoro amora. Tibiro yudo ka kamitiye ni lwasi koko ber, to biro affecti ma imbi lokri ma pachi olokre kabisa. Koro lwasi mar kama watiye onego bed ni bedo maber. Mondo miyo wadak kata mondo wati gi jok matiyogo e yo makare, nikech kama itiye nigi chandruok, to kata tijno chunyi biro aye. Kata ne bemna ni yuto nitie, tinyalo wacho ni okay, an afadhali tijno bedi, awe tijni adhi ati gimachielo. Mano kaluwore gi lwasi mar tich. Emomiyo mahino manyoro nyen dangni mar paro e karwa mar tich. Erokamano. Nyadani mag paro ni Kenya winja ni mar Susan. Adwaro ketwak sani to en gino mosebedo ka chando wi oganda mathoth ahinya. Wan gi joma tindo madonjo e tich ma samoro ok ong'iyo gi dangni mag paro. Bende iparo ni dangni mag paro en gimoro mantiere ma joma tindo bende ong'e ni nitiere, koso nya bedo ni gi go through process no kata challenge no mano mar dangni mar paro. Nyamiro kata gin gi depression, stress, gik mopogore opogore mantie ka, to gikiane mane gima gikadhe e kuondegi mag tich. Erokamano kendo. Anyalo wacho ni dangni mar paro, wach mar dangni mar paro ni ji ok ong'eye maber. Iyudo ka dhano nigi stress, depression, lakini ok gielewa ni mae shida ma gin go. Nikech dangni mar paro en kaka koso kwe, pachi ok otulia, neno. Koro kijende nyaka jok madongo mang'eny ok obedo gi information mar dangni mar paro, especially kaka jatelo osewacho kae ni Africa information mar dangni mar paro pok obedo ka
inyiso ji. To nego yude kanye nikech mane penjo mantiere ka in kaka in goro kaka Susan in paro in dang mag par ni ng'eye kure ma joma tindo mamoko bende nyalo yudo thuolo mar ng'eye odiochieng' ma kawuono. Erokamano kendo gima nyalo wacho en ni information mar dang'ni mar paro outside oko mar Africa osebedo ka ipuonjo jopiny. Nitie migawo moko gin mag sirikal, moko gin mok gin mag sirikal, ma osebedo ka temo chopo ne jopiny ka puonjogi weche mag ngima mag paro. Ineno, koro wawach ni kaka e Kenya kae kata sani nitie organization mar migawo miluongo ni Wezesha Youth Initiative. En migawo mar rowere matemo chopo ni rowere duto e Kenya kuonde mopogre opogre ka wuoyo gi ji ne wach weche mag ngima mar paro. To kaka wawacho ni paro e kama chakruok mar gik ma ng'ato timo gi gik ma ng'ato wacho. Koro en gimoro ma muhimu ahinya ka ngima mar paro iwuoye sani mondo okony jopiny. Erokamano ahinya. Donald, iwuoni ni gimoro ma oganda machako tich bende ong'ega ni dang'ni mag paro kata tuo ngima makare mar paro nyalo mako gi kinde ma gintiere tich ma bende kel roch chenro gino kata nyadini maloso kar kacha oyudo tich siriembe tich nikech jogo pono nokia gima time kare gima okadhe en dang'ni mag paro kata ngima moro mok ni kare bende mar paro. Erokamano Cleo kuom thuolo kendo. Anya wacho joma dhi e tich nyakoso ng'eyo dang'ni mar paro matimogi nikech samoro luwore ngima magikale magidakgo kuma gidake. Inya yudo ka onge ng'ama dang' olerne ni pacha ok nikare kata akale kama. Koro ka giyudo jolony mag thieth nyakonyogi mang'eny to moloyo ka girito ngimagi kendo ging'eri gin giwuon. Erokamano ahinya. Masi, ji tiyo yudo tuo mag dang'ni mag paro kuonde ma gin e tich. Moko wito ngimagi, moko nyalo kawo kata ngimagi giwegi nikech iwacho ni sani nyawuok kata iyudo ni jatich mane nitiere godo okawo ngimane en owuon. E kinde ma giyudo timore bende ipa ni gino osedonjo e yo makare e kind oganda. Sirkal yawo chenro mago mag nyiso lai kata guidelines monego bed ni luwo mondo mi orit ngima mag jotich gi weg tije mopogore opogore mag employers. Minuono osetime malong'o ahinya e piny Kenya ka wadhi yalo odiochieng'ni mar dang'ni mag paro kata ngima makare mar obwongo. Erokamano. Ok apar ka en sirikal osechiwo guidelines ndio kaka onego bed ni kuonde mag tich rito paro mag joma tiyo ei kanyogo. But ok apar ka en gima osetine manani sana nikech kama wantie sani e Kenya pod wayudo ka jotijregi pod kadhe challenges mang'eny mag dang'ni mag paro ma pok ging'eyo be pok gifwenyo moko. Koro Kenya ok osekawo okang' mabeyo mondo one ni jotijregi oyudo kony maber mondo konygi e weche mag dang'ni mag paro. Kwang'iyo recent cases pod wayudo joma kawo ngimagi kuom hawi marach nikech hinyruok ma giyudo e tich ma luwore gi dang'ni mag parogi. Iyudo ka working conditions ma gintie ok beyo. Koro the country poko okawo steps mabeyo mondo one ni jotijregi oyudo kony maber ma gidwaro mondo lwasi mar tich mantie kanyo bed maber mondo giti maber kaka dwarore. Erokamano ahinya. Ng'eni bili ang'i mule kar lwasi makare ka joma gimalose e kinde ma ng'a achopo iri kar ka yana mondo mi adhi ani Robert ayieko kata bang'e ng'aduoga ne ir John. Gima ntiere kar ka en thuolo mag tije ma bende oganda yudogi. Bende iparo ni adiere tiegruok makare nitiere kata ng'eyo gi lony kata ka en lony mapiny kuonde ma oganda mathoth tiye ni dang'ni mag paro en gimoro mantiere to en adieri. Ka wawacho adier mantiere kabisa chutho sani kopo ni ji chako tich kamoro yudo tich moro kamoro. The first thing ma samoro ng'at mondiki tich dwa ng'iyo kaka tijeni dhi maber. En ok odwa nong'i ni tijni ang' dhi maber nade to in ichalo nade samoro. Omiyo pok osebedo gi puonjruok maber kar tijewa ama kuma ji nitiere
manyiso ni manyalo kelo awareness mar dang'ni mag paro. Ting'eni mano ema samoro miyo ng'at matiyo kamoro ibedo gi chandruok, nikech samoro kata in gi chandruok to ok inyal wacho ne ng'ato. Koro gini dhi odhi clog mind to bede pachi kabisa to chandi kasto obro affect kata results mag tich samoro. Ting'eni bang' kose affect results gi mag tich, ng'at mondiki tich to samoro ok odwa ng'eyo mano, poka oriembo ng'ato to samoro koriembi tich to mane samoro gima nitegemea I end up ni idhi iwinjo ka ng'ato dere, ng'ato bende samoro olokore kata mana janeko nikech koro piny osebedo ne matek kamano. George, mane chal mar wach kuonde mopogore opogore kata kirango oganda mane gidang'ni mag paro, nitie gik moko ma gitimo kata ma giparo manyalo bedo mopogore gi jowetegi kama gintiere. Bende en paro minyalo somo ne jogo mantiere kuonde mag tich ma opogore opogore kotenore kod miyo jatich thuolo mar bedo kod ngima makare mar obwongo, mar wich, mag paro maler e kinde ma wantie. Kamano Cleo, adwa chako mano kawacho ni wach dang'ni mar paro gini en gima rach ahinya nikech ochal ka gima kane wan e high school e sekondar unyalo paro ni ne wasomo gimiluongo ni carbon monoxide, means nitie muya ma wach ni iyawo jiko, imoko jiko i ot to ok iyawo dhot maber kata dirishni maber, to wach ni nichwako kata nyanyochi moro iwe e kendo kacha kasto idhi e nindo. Koro inyalo yudo ni ichiew e dier otieno ka wiyi bari kokamano kiny yudi kitho, means ok inyal fwenyo ni gimoro hinya, gimoro ni e ot ka, koro odonjo iri mos mos ma ka ji fwenyo ni ang' nohinyi cha iyudi ka ne pachi oselal, in ng'ama ohewore. Koro mano e gima chalo kaka dang'ruok mar paro, nikech iyudo ka ng'ato odhi wuon ni en normal, nikech ka wan jotich watiyo kamoro achiel to an gi dang'ruok mar paro ni gima timore ni abiro neni kaka in normal, nikech wang'e ni dhano mondo ibed gi ngima makare ochal mana kaka kit kendo adek. Oningore wang'e ni dendi chal nade, be waneno ka dendi osechako dondore. Ka waneno ni Cleo wanyo ni ng'ano ngimane ber, iwinjo to seche moko in gi shida moko, dang'ruok moko mag paro thagi, kaka for example jofwambo, king'iyo kata statistics mosetimore mane higa ni kende, kiwuoyo about ji aina Mbugua gini, king'iyo ji aina king'iyo ji aina Mumbua, king'iyo aina Nasibo, ji aina go, kata Dr. Mora, bieni jogi kanuromo godo e tich tuneno ni ng'ani ngimane ber, onge tabu, but koro iduogo yudo bang'e ni ng'ane ne owewa kata ng'ane ne pache olokore, pache owilore. Koro nikech gigi en gimoro ma timore e iyi, koro unless kiwache oko mondo koro wanyalo ng'e ni ng'ane ne nigi shida ni, obedo matek mar ng'eyo. Koro kadhi e penjo duoko penjo no mane wachono, oningore jotije, in wuon tich, in manager kamoro, in gi jotijeni, oningore iket environment no, oningore iket lwasi unyalo wuoyo kaka oganda, kaka familia gi jogenigi. Koro wek ng'iyo ni adwa ni mondo biashara na ni oidh sana, oti maber, koro ichuno jatiji ni mondo oti kaka ng'ato kaka Mora naneno ni otiyo from 12 hours to nitiere nyaka mano otiyo bang' seche 36 maonge non-stop, means jatende dwaro ng'iyo niya ang'o ma dhi wuok, but ok ing'i niya have I provided, achiwo lwasi no makare mondo jatijni oti maber, mondo wanyalo neno matunda mag tijni. Koro gima nyalo wacho ni ne jotelo omi thuolo mar bedo jatend ji, kendo in gi jotich, gima oningore ing'i kidwa ni mondo tiji odhi maber, oningore ing'i ni jotije nigi paro gi be is it secure, be gin gi lwasi maber manyalo konyo gi tiyo, wek keto gi ni idwa mana tich midwaro ni mondo nyaka tim ni eko ka mondo company kata biashara chino mondo medre. Koro mane gima nyalo wacho. Erokamano ahinya, kendo en paro maliw ahinya ma waduto wasebedo ka wagolarno chak twak nyaka sani. Billy, lwasi makare kar tich manyalo nyayo paro maber
kata paro ngima makare mar paro kar tich onego bed ni en mane. Kawuono ntiere kae gi colleague mara manya wacho ni anene ga pile pile ni ng'ani omor kamoro kasate tij fwambo ni bende ok onego bed nang'iyo kamera kacha to akun nyaka inyiera nyaka ibed mana mamor to samoro ni gino machamo chunyi kata madhi kodi marach ahinya to gino janeno samoro wacho onego bed ni nene kata konene to mano kadhe mana matin kanyo to bende wadhi mana nyime kod chenrowa. Ng'ama ni kae dwaro lwasi makare mar tich to bende odwa ni mondo obed ngima makare. Wayudo ng'ato mantiere buti lalo ngimane kata wito ngimane to en ng'ama ni nyiera kodi machiegni kae. En ang'o matimore mopondo e kuondewa mag tije monego bed ni bero mondo mi kik wawit ji matindo kata jogo madongo kokalo yor kawo ngimagi giwegi? Erokamano Cleophas, en puonj mamit kendo ageno ni jowa dhi yudo rieko e twak mwan go kawuono. Kapok abiro e lwasi mar tich miwachono, adawacho odwa chako chien kaka jo Afrika kaka jo Kenya ni alwora oganda mwawuoke ere kaka ne watimo gigi ni chon ibiro yudo ka dangni mar paro ni idil kode yo mopogore opogore. For example, ka ng'ato ne nigi dangni mar paro to jomadongo ne kete piny to loso kode. Mar ariyo, ka nodhi e level makoro mamalo ma ng'ato koro wiye wilore ni ibiro yudo ka jali imiye yadh nyaluo to kata itere ka lemo. Iwinjo? Magi yore mane itiyogo ndalo machon. Sani gigie ok dhi maber. Ibiro ka ng'eny ji oloko gig ohala. Kidhi ka ja ajuoga kata mana jo yedhego moko gin gidak Nairobi ka to en odwa mana pesa. Gimoro timo ni onge. Mar ariyo, kata mana lemo jomoko loke ohala. En odhi kanyo koso keto bandera gi nanga makwar to en pesa modwa kuno. Uonge attachment gi gimoro amora. Koro maduong' mogik ni dangni mar paro ka nitie a lot of stigma wich kuot mang'eny moluoro ka. Koro wan wawegi ka wan gi problem. Okay. Wan wawegi nigi problem. Wan wawegi nigi problem gi dangni mar paro. To waluor ok wamany kony. Iyudo ka in gi chandruok machandi to ok dhi many kony. To kata kidhi manyo kony tidhi manyo kuom jalemo. To jalemo ni samoro ok en jalemo malemo gadier. Koro ibiro ka ok ibiro yudo konyruok. Adier kata mana joma ndiko tich gin be gidak mana e society mwadakie. Ibiro yudo ka gin be gin gi stigma gi gimoro amora moluoro dangni mar paro. Mako winjo ni in gi shida moro e pachi to gima obiro kuongo timo ni obiro mayi tijno kata obiro chiko tijno obiro terminate your job kata obiro manyo kako oriembi e tich nikech en owuon ibiro wach ni ng'ane ondiko jok ma wigi richo. Koro luorono miyowa monowa manyo konyruok e kuonde mwadakie. Adwa ng'iso jopiny ni dangni mag paro en wach maduong'. Mental health is big. To ji ok ong'eyo ni oting'o ang'o. Nikech dangni mag paro en wach maduong'. To nitie kidienje mopogore opogore e dangni mar paro ka. Ma ng'ato nyalo bet kodi tin irito nolokre janeko kok ing'ani kare ng'ani nigi dangruok mar paro. To kare ochakore mopogore opogore. Mokwongo, the highest level of mental health iluongo ni schizophrenia. Ma en neko mwang'eyo e kor gweng'. Iwinjo? Koro neko ni ok en problem kende. Neko ni miluongo ni schizophrenia en ng'at mo ok ong'ere. En ng'at mo ok nyal rwako nanga. Ok ong'e ni sani dwa chiemo, sani omo chiemo, sani tedo, sani dhano luokore. En ng'at modak. En ena kanyo endo. Mano neko. Kendo neko ka be kedo pogore. Nitie neko mar ng'ane pogore neko mar ng'ane. Iyudo ka ng'ane to yes ok orwak nanga maler ok gini maler lakini kako timo gik moko lenga ok owuo. Ma jogi bende nyalo bedo nitie kuonde mag tich ma ng'ato en mana kodi kanyo en mana ka gima en
en mana kodi achiel kachiel ka to pachi onge kaminti kata gik motimo bedo mana mopogore gin jogo mantie kata kuonde mag tich giyud konyo yo machalane jogi ka sudo mana ni kapod adwa lero kit dangruok ma paro ni kidienje nikech kanye ma jopiny nyaka ng'e mondo ging'e ni to ng'at maneno ni en ochal nade mondo giyud kony. Nawacho ni neko en the highest level miluongo ni schizophrenia. Nitie bipolar wanyalo wacho ni en kaka juogi moro miro ka ng'ano ne mor gokinyi to koro godhiambo to kendo koro dwa dhaw kodi to gima utimo ne be onge iwinjo ma be en kit dangni mar paro moro e yo moro. Koro ng'eni ng'ani rwakore maber kendo udak kata maber lakini en gi kit juogi moro ma mondo dak gi ji kata mondo kendi mondo dak gi familia mara tek unyalo bedo no ger masasa iwinjo mano kit dangni mar paro moro. Ka waweyo bipolar no wan gi anxiety anxiety disorder. Anxiety ni wanyalo wacho ni en kit luoro moro ma iluoro ma onge kata mana gimo miyo in ng'at ma ka gimoro timore to chako tetni ka gimoro muoch kata kamae to in ng'at ma itetni to luya wuokni to inya kata lwar piny. Mano be en kit dang mar paro moro. Kit dang mar paro opogore nitie ma oluwore gi chiemo marwa iluongo ni eating disorder. Nitie jok ma chiemo kabisa, nitie jok ma ok chiemo. Oparo mana ni ko chiemo to dhi chwe kata odhero kata dende tin to paro ni ko chiemo to dhi tiro nade odhi chwe iwinjo ma jok moluoro chiemo koso gi luoro medo kilo ero akianga gin ka ang'o penja ni George en mane ma porono semake samoro sero dagni mar paro no to en oluor. Nitie nyaka man nindo iyudo ka ng'ato nindo chande mano be sleep disorder is common ok onindi samoro nindo to chiew mano be mano kidieny moro mar dangni mar paro. Ka wabiro kanyo nitie gimiluongo ni obsessive compulsive disorder. Gin jok ma pachgi oketogi e timbe moko mok konygi. Iyudo ka ng'ato nyalo bet ni oluoko kata lwete diboro oparo mana lwete olile koseluoko kama to dhi oyudo ka oseluoko lwete sechegi kendo bang' dakika ariyo to chako dhi otap odhi luoko lwete. Yani pache duto kete ler modhi mang'eny. Iyudo ka ng'ato samoro luor oninde ot kama to osechiewo oseluoro dhot kendo bang' dakika 20 ochiewo to dhi ochako mulo dhodni ni to dhodni otim nade bolor kendo kochako duogo nindo to ochako chiewo kendo ochako dhi timo the same iwinjo. Koro magi gik ma timore. Aya kwa weyo mano nitie nyaka timbe moko miluongo ni jendeke iluongo ni deviant behavior. Iyudo ka ng'ato en timbe koinyi to more iwinjo kotimo ni marach to winjo ka more kabisa. Timbe moko mineno ka jojuogi mogotieno ka jojuog pitipiti mago gin mental disorder in that line. Gin gana jendeke ne mamore kotimo ne ng'ato marach uwinjo ko mor kabisa kendo dwaro nuo kendo iwinjo. Koro kwa ng'iyo gigi tiyudo ka ging'eny. Koro wuon nitie kaka onego wadak kaka oganda to kineno ka ng'ato timbege opogore yani ng'at matimo tim mopogore gi expectation mar oganda mano ng'ato monego bed ni miyo wang'iyo to wamanye watere kamikonye kata wamiye kony nikech ok inyal dak mopogore gi expectations mag oganda. Erokamano ahinya ilero yo makare kendo wayudo thuolo beni sani chenro dhi nyime ineno sibuor ka Billy to ka ng'ato neno Masibe ka neno George neno Susan neno Robert kaachiel koda ka Donald gitemo gocho asa kik ugo simbe go sani jogi ni studio ka simbe gi boywak gini giring to moko ma kodhi yamo to kwa kik ugo simbe go gona gi sabich ka gisetiyo ka wuok e studio kae wayudo gi nyakura mojwang ni gin kido mopogore mag dangni mag paro kama gintiere kar kae. Susan dobed ni en adier ni gigi waneno gi kuonde ma wadake kuonde ma watiye to
resruok malong'o pod ok bi. Ineno ka ng'ato iwinjo kata ranga ni ler ga sate ni sama tini wuok iyuo wi kiduogo kendo dakika do chaki da yuo wi no nyabedo ni en tuo in wi te keto mana kanyo mano kamenti mano kuom ranyisi kata kamano yier wi to intiere go mari ramo gitiyo kode dang ne mag paro gi kidienje mopogore opogore mewinjo nyaka sani be mana gini moko mantiere kindwa iwacho ni nitiere rem mar ng'eyo kuom jowa mathoth kuonde mag intiere kuonde mag tije kata employers gi gitim gigo machal nade mag nyalo identify gi chon mondo mi gires ju tije gi mantie kod achiedh nade machalo kama gitingi magi kuonde mag tich. Erokamano kendo. Mokwongo adwa wacho ni dang'ni mar paro hinyowa kuonde mag tich nyaka e mierwa. Nikech iyudo ka ng'ato en e tich to environment motiye, alworane mar tich, iyudo ka jotendwa kuonde ma watiye samoro gin jotelo madonre, en gimodwa ng'eyo en ni ohala ni be dhi maber koso ok dhi marach. Alafu ikendicha kinyalo iyudo ni jok mitiyogo nitie jok ma kama gintie gidwa mana ni gikel gwandruok gi koko ineno. Koro nitie jok moko ero kuonde man gi koko go to nitie kaka miyo gi dang'ni mar paro go. Alafu kendo iyudo ka tich ma ng'ato tiyo uchumi sani ni malo. Koro tich nitie idhi tich kochakre saa 11 ama joma chako saa 2 nyaka saa 11 godhiambo ibete tich seche 8 lakini pesa ma wuok en pesa mok nyal konyi nikech nitie usuru mo nyaka ichuli. Koro iyudo ka magi te ng'ato kobete tich pache lala ok onyal tiyo maber. Koro seche moko ti maber ni boss gima en odhi neno ni in tiji ok ber ok odwa ng'e gimomiyo tiji ok ber koro wanya weyo iwuoge tich ama kendo koro chako gere gi jatich. Alafu weche mag dang'ni mar paro kelo nyaka gwandruok anjawo e mier nikech iyudo ka ane tich to pacha dang'ni koni to jok madak go wach ni kapod idak gi jonyuola ma jok ma nigi joudi gi be pachgi dang'ni. Koro iyudo ka onge winjruok dhano chako gwandre ot to ang'o ma koro hinyre ot kae nyithindo madongo gi gibe koro pachgi chako ng'iyo gi lweny. Iyudo ka ji gore nyithindo koro dhi nindo oko timang'o koro gibe ngima gi mar paro chako chandre kapod gitindo. To mane gimomiyo wawacho ni ojende ai emo hinyre ahinya gi wach dang'ni mar paro nyithindo masani nikech kama giae ne nitie lwenje go gik mang'eny makelo dang'ni mar paro. Alafu kendo iyudo ka dang'ni mar paro hinyowa kendo e ngimawa iyudo ka dhano chako tiyo gi yedhe e yore moko winjre. Iyudo ka wuod ng'ato koro oneno ka ngima tek pache dang'ni to onge kama onyalo yude kony koro donje kong'o otieko ni mane gima nyalo kwe wiya koro en mer masate ama njaga. Koro jogweng' nikech koso ng'eyo miyo jogweng' tieko ni wuod ng'ane orundre ineno koro onge kony minyalo konyego. Koro mae hinyowa ahinya nikech koso ng'eyo emomiyo chenro kaka mae ber ahinya nikech watemo nyiso jopiny wan be wamedo puonjre mondo wang'e wachni nikech dang'ni mar paro en gimoro ma very dangerous onyalo hinyowa ahinya nikech en gima kaka Obade wacho en gima inyalo bet ni in go to king'eyo ni in go. Koro itieko ni an seche ma wiya ochwakra nadwa mana nanindi ama ng'ato tieko ni an kasego chonga piny chonga gi lo mane kaka adhi tieko dang'ni mar paro. Koro emomiyo gima inyalo tim kuonde mag tich en ni bosses gi joma tiyo onego otem mondo ging'e giket system ma konyo ji ngima mar ing'eni wawach ni kaka ibedo employed nitie allowance mimiyi ama insurance mar medication mari kihinyri wawach ni katiendi notur kidhi timo reporting ang'o lakini what about pachi seche ma pachi chandre no onego kel kaka system kaka johocho kuonde mag tich ma kuonde mag tich mang'eny kata ohala matindo gi onge go. Wawach ni ng'ato kuonde mag tich wawach ni kata ng'ato tiyo tijot ineno onge kaka onyalo communicate gi boss ne lakini be ok onyal manage dhi ka johocho kaka jatelo wacho ke ni dhano oloko gini ohala nikech koso ng'eyo lakini sani ka waseng'eyo gima dang'ni mar paro en koro gik moko kaka johocho keto system ma ng'ama tiyo nyalo wuoyo gi jatende
mondo ng'e ni jatelo an kendo koko mang'eny kuonde mag tich ema muona timo tich nikech in kaka boss onego ing'e ni ang'o ma muoni timo tich ok ni luonga ng'ama indiko ni in tiji rach ami dwe achiel no samoro pache emedo dang'ni nikech koro en gi stress ni kwa dwe ni ok perform maber adhi koso tijni to tijni kakoso nyithinda ok dhi skul adhi koso school fees oda ok anyal nyiewo ne joda gik ma gidwaro wanyalo koso chiemo ang'o koro pache medo dang'ni matiende ni kata ka dwe ni pok orumo inyalo gole e tich koro ka duoko penjo mar gik monego tim mokwongo kuonde mag tich onego bed gi kaka johocho insurance be onego bede manyalo miyo seche ma ng'ato nigi shida mar dang'ni mar paro kochopo e area kata kaka mar ni bipolar koro nyalo bet ni nitie system ma cover medication ne ineno nikech alafu kaka ng'ato ka nigi tuo mar koro paro kaka bipolar iyudo ka ji koro oluor bet bute iyudo ka ng'ato wacho ni kadhi but masi kacha to wanya nyiero dakika achiel dakika mar ariyo to koro masi dwa mana goya gikom koro oyudo ka onge ng'amo nyalo wuoyo go osiepe be koro ok dwa winje koro masi nyalo chopo kamoro ma wach ni an koro oroma we akaw ngimana tineno seche ma masi okaw ngimane nitie jok mategemea masi wach ni masi nigi nyithindo gi koro dong ka gin kiye gidwa dongo ka onge jonyuol nyathi ka dongo ka onge min gi manyise ni ka ama midhiero dong ne jonyuol mane tegemea nyargi ni nikech koro onge kaka pesa donje dala ka en kende mane en taya mar dalano koro dang'ni mar paro hinyowa moingo kaka wasenene erokamano ahinya Susan ilere yo makare kapok kaka uyero kuma dakika 4 ane kaka otiyo kode kaka pok wakaw ywe mar saa 4 mar okinyi ma kawuono Donald thuolo mag tije gi nitie kendo oganda yudo tije mag chalo kama paro manya miyo gini thiro weche mag ber kata bero ngima mar obwongo debe ni gin mage ting' mar anyuola e gigi nyabero ni en kanye nyathi watiyo e kambini kik iwe tich kambino duong' kambi maduong' ni kanyo to wi ok en settled in kanyo gi dang'ni mag paro itimo gigi te irwako suti irwako tai mane gimida timo mane gima wi odhiye akiani mano jaocha kwache mano ene type mane mar dang'ni mar paro Donald kinde magiri timore karka jotich mondiki gi anyuola magi kama gintiere magedo gi tije mahinyo gi bende kama gintiere nikech gidwaro pesa gi sir mar mondo mi ochopnegi gidagi yo machal nade kinde erokamano Cleophas anya wacho ni kaka onego gidagi onego giyud awareness mar mental health e kuonde ma gitiye kata kaka odiochieng' manyoro niyango odiochieng' mental health no chieng' no onego gibed jotijego onego wuog oko o take part kuma iyango lela wach mental health no kasto mar ariyo be anya wacho ni chiemo makare nyamiyo paro mar ng'ato bedo maber chiemo makare mochamo inyalo yudo ka ng'ato ene tich to wacho ni adhi chamo ang'o godhiambo to ka koneno ni onge chiemo miye paro mopogore opogore paro na dhi chamo chapat to bedo mamor excess wewe mano ok nya chape be tich wacho bedo mamor mokalo bedo mosin mano miyo pache nyaduogo maber ko ng'iyo kit chiemo mochamo kasto bende jaocho be onego giyudi malong'o ok ni omulo fuondegi kasto onge gimotimo ni pesa kende mano dwaro kata kuma wasome kocha natimo science mar data to e skul kocha timo science mar data wanono data kaka okel to yangore investigation motim chien kochango ni kuom ji 10 nyaka yud ji 5 man gi tuo ni to ok dwa nyiso ji nikech kinyiso ji nyawacho ni mano wi kuot to ka wi kuot e gima timi ineno ka onego yud solution ne koya piny chon
mondo ka chopo malo yud kosetieki. Erokamano ya Donald. Ana kawio masani kanga duogo Robert George kachiel koda Kamasi. Poka winjo pacho kotenore kod tije kod paro mantiere kar kama nyalo miyo jogi yudo dangni mag paro makama. Tane ka oyueyo kata ne janeno mara bende kama ntiere kar ka koluwo wachiel kachiel. Waida ne thuolo mar ng'eyo ni gigi duto osiepe wa nigi ting' mage. Bende nyako osiepa ni akadhe gimoro machalo kama katich. Moko wuok odhi okono ng'ama chielo. Luoro makamagi kama gintiere gibedo yo machal nade mana kama wantiere ka. Koro makuru pano gi kanyo duto duogo mondo mi chop paro go duto kachiel koda ka jaocho mabende wan kod studio kaka jalonya kora moge jwanga wa koni yorno ote gisedonjo kama thoth e mbui mar Facebook okasom gi sani aka wiyo masani ka duogo ote ma yoro ka nyaka SMS line no menari adeka uchielo nono oduogo mondo mi wasom gi wapenjre ane ka in gi dangni mar paro tikono ng'ama chielo man machiegni kodi in gi luor no dhi kono ng'ama chielo to kokone wich kuot madhi donjo ema dhi hinyi moloyo dangni maparo ma intiere godo kosi chung kama chal nade wakonyuru ngimawa waritru ngimawa wabed ngima makare mag weche gi duto mag kawakedo gi dangni mar paro en sangwen mar okinyi makawuono wakawuoyo masani chenro mar mbako romo kawaduogo twak dhi nyime chikidhi mabor. Tunajua familia yako hufurahia mboga na matunda, na ndio maana Citizen Duka the home of discounts inakuletea Mama Soko package kutoka Quickmart. 1 bunch of spinach 35 down to 18. 1 bunch of skuma wiki 29 down to 18. 1 kg of tomatoes 69 down to 49. 1 kg of onions 89 down to 69. 1 kg of white potatoes 119 down to 99. 5 pieces of imported oranges 299 down to 189. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 482, meaning utakuwa umesave 208 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your products. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka bado stock iko ndio enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. Baba shuka leo Nyasaye ber kendo romo adenda. Baba shuka leo Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Mana Ramogi TV. Created through AI tools, printed and then framed, and the best place to catch them is along the Nairobi traffic where hawkers are making money out of them. Kuna machini zimetoka mingi sana, zina nguvu sana, na zinaweza toa hii kitu kama hii. Sasa zenye zinatembea sana hizi za watu sana. Watu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tugo koro eka iyo chacho. Party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya okawene jachie. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye no waketie pile wacha. Ni ane ngima Nyarko Chia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero joma hero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarko Chia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV.
I'm Lindy Ajagi, a teacher by profession from Oranga. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I raised a bet of 15, that is super jackpot. I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLPA 671. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyakoromo ke jwang' machiegni en mor marani podin kodwa kae chenro mara mbaka oromo. Wamedo kolo kendo wamedo puonjore. Wacho ni ber bedo gi jalony ka. An kawuono atayo mana chenro. Jalony nitie ka. Koro ene modhi koni achiel kachiel gik mage mantie ka. Waseng'eyo kit tuoni mar dang'ni mag paro ni gin kanye. Siwinjo kanyo mano mar neko. Nitiere macha mar juogi. Miwacho ni bipolar kawuoni mor saboro. Pogori mopogore ahinya. Nitie kacha ma anxiety. Oledhi bende nitiere kanyo ni in mana gi tembe mama chienglo kama nitiere. Iwinjo moko jawacho ni ng'ane ni ng'ome otimbege chaloga mana kama. Samoro ni dang'ni mar paro ema miyo gik makama gibende timore Nyakoromo ke jwang'. Koro sani ena mondo mi asomo timo kage 2-3 kenda da somo gi simu kae kama gintie. Injila Lazaro Kanyamboko wacho kama: working conditions, family feuds, financial constraints and relationship issues emoko makelo chenro mago maga mental torture kuom oganda. Otherwise, terminal illness bende nitiere kar kae. Mamoko bende ka ok omi ng'ato hocho kod trade professional to nyalo miyo ng'ato wiye wilore kendo nyalo miyo ngimane deteriorate. Erokamano ahinya. Joseph Achieng' neno waka nitiere Shofko mano Kibra wacho lower Karen ka ting oingo dhano omiyo dang'ni mar paro thoth. Ma en CHP, Community Health Promoter ma yudore e alwora ma Kibra. Erokamano kuom ote mari. Harry Smart Move wacho ni nitiere kar kae chenro kabisa kawuok e gwenge mago mar Rinya Awendo ma Harrison Airo. Erokamano ahinya. Nitiere ote madonjo kuom Honorable Byron Akiru wacho neno live ko Mombasa County. Mosne Cleophas Oloch kod welo duto mantiere kanyo kaachiel koda ka Billy Sibuor penjo ga gichalo kama. Koro kantie penjo ma nyalo duoko kendi ka nitiere kae comrades kaachiel koda ka Billy owacho niya: what strategies should we innovate to reduce or bring proactive change to our parents, brothers and sisters from these stressed up minds and brain discomfort? Mabero wacho kanyo ni that can reduce early death and suicide. Pare kanyo kango doko penyo mamoko mantie ka. Mar ariyo wacho ni, and how can we reach our parents, brothers and sisters to give them lessons on how to handle themselves when in the period of stress? Kanyo bende wanyarange. Mar adek kendo mogiko wacho ni, then lastly is what should we avoid that can lead to extra of having stressed up mind and can lead us to messing up. Wacho ni rukamana nyakum chopo ichendo achal kachalo watu waka Mombasa. Otieno Kenneth wacho ni mosna ukil woda yeko. Erokamano ahinya. Mark Wood Nyaseme neno live. Godwin Ochieng wacho ni network and Dandora phase 4 Ramogi TV la ahinya. Tony Blaze wacho ni show ene shoka one Ramogi TV ko wuoka wasi boda. Mosna Susan Atieno mosi. Wacho ni mosna Solomon bende
nyise ni Antoni mawadi Tony haya Solomon obadi haya unka uduto nyakwara moga jwang kaloko kono ngane mono mione chenro koro uleo wantiere karkae erokamano me ndiko na angwa duoka gi yote mathoth mapontiere karka mondo mi angwa dhi kod gi nyime Masi osiepe luoro mantiere ka ine tich mar mondo mi kon ngama chiegni kodi gino ma ikadhe ka in gi chir ni ok odhi kono ngama chielo ma bende pono nyalo nyieri to medi dagne mar paro moloyo mane intiere godo manyalo miyo ing'ade itimo uamuzi moko mok ni kare kata karieko ma ing'ado ok chop ni en moro mane gomba erokamano kora da wuoye wi osiepe mwan godo gi kaka gikonyo weche mag dangni mag paro koro in as much as wadwa keto blame kuondewa mag tich alwora mar tich en campus nyaka colleagues koda osiepe mitiyo godo kuonde mag tich kanyo koro lack of awareness kata koso ng'eyo weche mag dangni mag paro gi ema miyo ng'ato bedo gi luoro wuoyo gosiepne ng'ise wach machande kata wuoyo gi ng'at moro amora kata ka ok en osiepne kata ka en colleague motiyo godo mondo okonye weche mag dangni mag paro gi iyudo ka luoro mabedo sana nikech ji pod ok ong'eyo kidienje mag dangni mag paro gi koro in iwuon ma in gi shida machandi no inyalo bet ni ikia gima timi maber koro inyalo bet ni ikwa kony to yo mikwa godo kony ni ikwa kony e yo ma ok owinjore nikech in iwuon ionge awareness mag gima timi ipimo ne ng'ama chielo iyudo ni in most circumstances king'iso ng'ato ni in gi dangni mag paro to gima kwongo ringo e pach ng'ano ni to kara wuo magi janeko koro ka ng'ato oseketi ni janeko bedo matek mondo iwuo kode yo maber ineno koro iyudo ka i open up ne osiepni ing'ise gima chandi samoro ing'ise kata ni joma nigi compulsive disorders for example ing'iso ng'ato ni kama bete ni pacha chandre apani aloro dhod cha to bok alore wana adhi arangi irange mokwongo odhi wacho ni mano ni kare dakika moko ariyo chak idhi range mar adek koro ing'eni ng'ani kama obet ong'iyi openjore ni to ma kare ma janeko koro kar mondo konyi nikech lack of awareness koso ng'eyo ni ng'ani nyabet ni nigi gima chande ineno koro lack of that awareness omiyo owuok samoro opimo ne ng'ama chielo samoro opimo ne mana jasiki moro koro ka wachni ni en gima koro mbaka magore kar tich bedo matek mondo koro ibed gi ng'ato ulosi e yo man kare ing'is ng'ato ni kati kwa kony ng'ato ok luor kwayo kony ni wich kuot biro mana kuom gima anyuola kata society timone bang' kose kwa kony ineno kaseng'isi ni an gi shida okang' mane mikawo mondo ikonya kinyalo tere ir jahocho kata in iwuon inyahoya nikech ing'eni nitie peer counseling donge kinya konya maber ma wachna no bed man kare mano ber to most things gima timre ahinya ji nyieri kata imi utengano moro nikech koro gi brandi ka janeko emomiyo ber ka kuondewa mag tich kata mane e mier kama wadake ipuonjo ji kidieny mag dangni mag paro gi mondo ng'ato ng'e ni ok en neko kende gigi ng'eny ng'ato ok chiem ken gi stress chiemo asasa cha ni koro ni mane timbege ng'ani samoro ni gi shida koro kar mondo wanyier jogi kar mondo watenga gi e anyuola onego waket gi machiegni wamany ne gi kony to siepe ema changia ma sana nikech kan gi shida the first person maringo ire en osiepna ok adhi dir jaocho mokwongo nikech adhir ng'ama ngo machiegni manyalo confide ineno koro onego beni wan kama watiye kata anyuola kama wantie ot wabedo joma muol joma gin receptive ng'ato kopimo ni gima chande ka okang' maber mar konyo ng'ano tiere ir jaocho kokinyal hoye in iwuon kata ikonye gi kony modwaro no manyne kony makar nyiero ji umiyo kinyiero ng'ato bet gi wich kuot kendo luor kwayo kony temomiyo iyudo ka ng'ato kawo ngimane nikech ofil ni kopimo ne ng'ato ok ofil ni ng'ani dhi konye kaka odwaro samoro nosepimo ne ng'ama chielo odhi onyiere koro bedo gi luoro okawo ngimane nikech ok one kama kony nyalo aye koro wabeduru joma ka ng'ato kwayi kony bedi na position minyalo konyo ng'ato kik unyier ok unyier tuo magi gik machando anyuola koro nyaka ubed joma ni ready to help
Erokamano ahinya Masi. George, ntiere andika mopogore opogore mantiere kae manyabedo kawacho ni gin johawi, jogo moketo genogi kuom Nyasaye to koketo geno margi kuom dhano kata osiep. Dipo ni sani ni ama wadake monego bed ni andika gi chopo kare ni mar osiep ma igeno ni dhi bedo kod siri mari, gino machandi ema wuok ichalo kaka kosekone to ka wauja kata dhi wacho milome lendo moyiedhi kamoro amora ma gintiere ng'ane ka dhi chiedh nade machalo kama. Osiepe gi wadil kod yeyo machal nade e kinde ma wantiere kuondewa mag tich mondo mi waduog piny wechegi mag paro, wabed gi ngima makare mar paro ka warango weche mag osiepe kod tich. Okay, koro ing'e ni awach ni chon kanidwa dhi nyombo koro ninyalo wuoyo gi osiepeni to inyalo dhi iwuoyo be gi jodongo. Koro inyalo yudo ni osiepeni biro nyisi ni nungo e teko, iwinjo, to jodongo nyalo nyisi ni wiche dhano. Kobi ni jogi are giving advice to jogi mi gitemo nyisi gik mopogore. Koro it means ni dichuo mbese ni nyalo nyisi ni many nyako ma jaber, iwinjo, to jok madongo gi nyalo nyisi ni miye gima timore ber rumo, gini nyalo many nyako ma wiye liw manyalo konyi loso family, iwinjo. Koro ka wawuoyo mental health ni, osiep kidwa survive e piny ka nyaka ibed gi osiep. Kanyo gima miyo ne wawacho ni mondo ng'ato bed malong'o, mondo bed wawach ni en sawa, nyaka bed gi the three aspects. Wiye chal nade, to orelate gi ji nade, idak gi jok moluori nade, mano familia, jirendeni, idak kodgi nade. Kaso wang'iyo ni to being fit physically be tijeni nyalo timo maber nikech dendi oyie timo tijego. Koro wacho ni mana kaka nawacho cha, nyaka ibed gi friends, to koro osiepeni nyaka ing'i ni osiepani onyalo konya kanye, specific gima makasani ni anyalo dhi ir osiepa mane. Nitiere ng'at ma osiepni kitich ming'e ni adwa timo tijni, ng'ane ne manyalo miya duoko maber. Kata inyalo wacho ni an gi shida moko kifamilia, kata kaka ojende sani kogik e level ma idwa koro nyombo, nitiere osiepi ma minyalo wuoyo ni adwaro chako ane adonje hera moro ka ineno wach ni nade, to bro advice accordingly. Koro awacho ni nitiere osiepe moko ko emomiyo nyaka ibed gi osiepi mi trust sana, it is very possible. Okinyal survive on your own, niko din kendi, everything idwa decide kendi. Mane gima koro wacho ni wabro po ka wan osiepeni chieng' wapo ka gini oewi makoro iringo kodi mane suptal koka mane iwewa. Koro nyaka ibed gi a friend, but koro nyaka imany ni osiepa mane makadhi ire tang'e ni dhi kano na giche. Anyalo bedo ni for example Philip en ng'ama osiepa malong'o, to seche moko embe oduong' na gi age. Koro ang'e ni kadhi ir Philip to wuoyo kode maber, to odhi miya the right answer. Means ok odhi nyisa ni adwa winjo gima odwa nyisa no, but odhi nyisa gima dhi konya at seche ma wawuoyeni. Nikech king'iyo kata dhim, nikech nyoro uparo ni nyoro neno odiochieng' mar pidho yien, but nyoro be ne wan gi World Mental Health Day. Koro it means wach pidho yien cha ne odwa gawo wach mental health ni, koro ji were not privy to it, ne ji ok ong'e sana, but ifwenyo ni man was 75 years, nikech World Mental Health Day nochakore 1948. Koro gini ifwenyo ni gini wasebedo ka wawuoye, but gap nitiere, especially gini oidwa idho sana bang' corona. Kendo kiyudo ni during corona iwacho ni ema ne ji olus tije mang'eny, to tije gi ok ni ji nolus ni jok moko noriembi. King'iye mos iyudo ni tije mane ji olus mang'eny gi, ji mang'eny be no resign. It means nokoriemb gi, but ne gi resign mana edwach gi kihech gi, nikech koro giwinjo gik moko biro mang'eny, koro okiwinj kinyalo timo gite. But adieri makende, kata onyalo bedo ni oneno magalagala, iyudo ni tije gi, pressure gi te yair familia. Seche moko kine mitiyo, jonyuol nosesandore,
mondo opuonji to adieri yudo tich moro at least ginyalo yudo sabun moro bang' dwe to tijni ineno tijni to inya but janyuol be koro do winjo nikech niseng'iye ni bang' dwe ka dwe onyalo miyo kobi ng'e ni gimoro aina ni ok idhi nyiso janyuol ni jaduong'. An koro aneno ka ticha to koro orana adwa timo werago abiro nyisi ng'i abiro goyo kwaju do giti kuchi winjo but inyalo yudo siepi moro midhi nyise ni nayudo tich to en kama to aneno tijni be kaweyo jonyuol dhi hinyore iwinjo but akia gima tim inyalo yudo ni osiepi ni orifayo nyisi ni nitie tich moro mayudo ka inyalo biri item gi koni koro wacho ni kin gi shida gi kiamwa ni idwa bedo kode idhi hinyori nyaka iwach gi but koro the challenge ma wan go en yudo ni shida man godo sani ni kare en ng'ama oningore anyisi an gi shida ni who is the right person moningore address adwaro tich thaga koro kama amenyo tich kare oningore adhi ir maybe rifarina ni mondo advisa an gi weche adwaro an gi shida wachna mar keny ineno aringo adhi ir janyuol kaso koro mane wawuoyo kawuono was about tich dang'ni mar paro kuondewa mag tich inyalo approach boss ni tinyise kama koro kin boss to ibedo approached oningore imiye lwasi mar winjruok cha iwinjo inyise ni adieri ambe kanya asekadho level mintiere nasekadho to wanyalo timo kama nikech ng'ani opogore gi for example Cleo bire interview odwa tiyo ne Ramogi TV to nikech nosebedo shortlisted e interview cha means ni en qualified koro idwa mana gol a few people iwinjo koro en the final panel beating obiro ka koro bieni it is very different kowacho chieng' midwa ndike tich ne wacho ni kata kun miya tijni to ng'ega uru ni abedo ga gi shit dang'ruok para abedo gi bipolar seche moko kaya air news to romo koda kanyo iye wang' kik uchadru mane kaka bedo iwinjo magi onyiso gi kapok omiye tich gigini bieni situation opogore gi usemiya tich osetiyo for something like 2 years kaso chieng' moro ochako change koro gigi ka in the boss oningore ing'e ni ang'o miyo Cleo olokore iwinjo koro gigi to wacho ni gigi ok inyal nikech wacho ni gima wachi is half solved nikech by wache ibiro yudo ka ng'ato nose undergo that to bro take you through. Erokamano. Mano gima nyalo wacho. Erokamano George lere yo makare. Wacho ni en thuolo ka thuolo ma oganda tiyo godo mondo mi ginonane kata ka gin thuolo mag tije ni mane ma intiyo. Ageno ni kinde moro amora kata ka indiko tich indiko ka weche mag disability kacha inya wacho kanyo ni an gi mae an gi ng'ol machalo kama en kinde ma bende nyalo penji ka in gi moro bende kata dang' ni mar paro mar wich kama ni intiere. Ageno ni HR marwa neno chenro. Philip ang'e kamano warangane kako bedo kod ngima makare nitie penjo mabende wuoro ang' wasomgi mana bang' ka wasewinjo pacha Robert kotene kod osiepe mantiere kar ka owacho ni osiep ber maloyo kata wat to samoro wacho ni eri aket kata gini samoro kata ne watna moloyo kata osiep nikech samoro inyalo yudo ka osiep ne mane gi auja to auja koyawo kata oporo jogo mantiere Dunga Kisumu nyaka jogo maneno ka ntiere Kachok yo manyata nyawinjo gima nitiere kata gimiwacho koyawe wacho oporo base ida ke kumora mora mentiere obed motangi osiepe machal nade. Namba achiel Cleo agombo ni mondo wang'e ni osiep manyieri manok osiepni omiyo gima onego wakuong wang'e ni an gosiep machal nade chutho gima hinyo joma tindo kata mana joma dongo en type mar osiepe ma samoro wabedo godo. Kapok aduoko penjono gima chando aswa mental health ni kitimo research mana kaka George nowacho en gima nochako celebrating mental health awareness nochako around 1948 to nyaka sani kata ani mapenjo mana minwa ma nyaka rachuonye chiro kama entiere ni mama bise winjo wach mental health ni en gima samoro okia koro weche ma samoro wakalegi gin weche ma pok ogik ne ji mathoth ahinya kasto ei joma chuo ohinyo ga joma chuo ahinya wach mental health king'iyo research ibo yudo ni ohinyo joma chuo ahinya maloyo joma mine omiyo yudo ka rit mar jok madere
ahinya gin jok machuo, nikech ng'at madichuo ong'e ni in ok onego iywagi, mano namba achiel. Kone ka pi wang'i chwer, mano iluongo ni in weak, in ok in dhano. Kasto society bosebedo gi expectations mang'eny kuom joma chuo bende, kata mana kuom joma tindo. Sani kidhi X, nitiere jok mawacho ni dichuo mayuak mano weak. Ing'e ni samoro gik misomo e mbui kineno gi kaka weche dhi to iwacho ni samoro ka an gi chandruok moro kadhi awacho kamoro, to jogi dhi neno ni an ng'at moro ma samoro ok oromo, ma is very incomplete. To mano e gima chandowa. Koro iyudo ni ng'ato ohold gine iye, to gino dhi chande bang'e. Osiep maber en osiep makibiro to inyiso ni akale gima chal kamae, obedo kodi piny to nyisi ni gimikale ni nitie mana kaka inyalo konyori kode. To chutho generation ma wantiere, wan gi generation moting'o ji mathoth. Iyudo ni ng'ato, wan gi different types of people. Nitiere jok miluongo ni introverts. Gin jok ma wechegi mondo wach en gima tek ahinya. Wechegi tin. To gikano mathoth bende chuny. Gikano mathoth e chunygi. Koro gin samoro ka gineno gimoro, iyudo gi osiepe bende gionge go mang'eny. Koro gik moko medore eigi kabisa. To gima kelo mae en ni society osebedo ka judge ji. Sani ka dang' awuog kae awach kata ni an gi shida moro kata mana sleepwalking, nan ndalo moko nan gosiep ma en otieno nyalo chungo to owuotha to go mbaka kende to owuoya. Ok agomb luongo nyinge, samoro nyalo bedo marach. Koneno chenro manosechamo. Koro ineno wechego, an kana ng'iye tanyiere tapenje ni boyna ok tim kama, bed mana mos. Ani samoro inyalo we ni gik moko lawe, kata jogunda moko nie ng'eye odich kode ahinya. Koro bang' mano kifwenyo ni magi gik ma samoro ineno ka an kaka an osiepni, an kode ot ka to gik matimore gi boneno katimore kamae, to oneno ka osiepne mokwongo monego bed ni konye osenyiere. Koro ng'at manoko to dhi chalo kode nade? Koro namba achiel nyaka wang'e ni nitiere gik moko matimore, to nitiere ji te dwaro kony. Onge ng'ama ok dwar kony. Ng'ata kamoro amora ma nitie dwaro kony. Omiyo onego bed ni osiepe ma wan go gin osiepe ma nyalo geri, nyalo bedo kodi piny, to nyalo winji. To mano e gima walak kawuono. Kata in mana e tich ka. Samoro ing'e ni kata e ot kama ni ae nok iyudo kata migago moro gokinyi. To kaka dang' ibi wach kae ni joka ma an marach, nyalo bedo matek ahinya. To koro ing'e ni gini chandi kabisa. Koro and then gima mental health ni kok ochakore ga gi malo kubiro piny. Mental health ok en gima moro ma ng'ato chungo kawuono to ni an achiew kawuono to an gi mental issues kawuono. En gima bedo built over time. En gima ng'ato osetemo samoro battle to tame over time. Mondo ine ka ng'ato gik kamokawe tol modhi odere, tiende ni ng'ani ose battle gini matek kabisa motame. Ma derruok no e solution modong'. To chudho konego bed ni wagik kama chal kod mae. Koro magi gik ma samoro chakore mana matin to ji mathoth assume gi. E ute kama intiere gimoro timore matin to wa assume, wawe weche gi dhi kamano, lal kamano. Bang'e gidhuolore gibedo gik madongo. To sama janyuol samoro wuoro nigi shida mawach ni nigi parruok mang'eny e ot, oonge kwe. To koonge kwe, jaode bende onge kwe. Sama jonyuol onge kwe, nyithindo bende onge mor, nikech oneno ka baba ok buonji, mama ok buonji, to weche ng'eny e ot ka. Koro gini bedo generational. Nyithindo gi bende dongo kamano to gini chando ji kamano. Omiyo gik ma is very important. And then wach mar mental health ni ji ok okawe serious. Desani Cleo de wacho wach siasa. Wach Gachagua kae to de samoro de dhano nigi weche mang'eny maginyalo wacho kuom mae. To nikech ma mental health ji wacho ni magi samoro mana gik makalo matindo ma samoro kalo.
to wa assume ni magi gik ma samoro gi form the basis of life kaka ng'ato dak e piny kae. Omiyo magi weche ma samoro nyaka wang'i gi e yo matut, wanon gi e yo matut nikech gin weche machandowa kendo bang'e to ginyalo hinyowa. Erokamano ahinya. Nitiere ote moko madana kawo ka ote achiel mamoko bende adhi yudo thuolo mar somo kar kae mago madonjona SMS line nyakora mo joma mara Ramogi. Wacho ni en topic makare ahinya kendo wacho ni the topic on Ramogi TV sani and very informative and quite informative and important. Mental health awareness en gimoro machek mano Vera Crochets kan tire rongo. Erokamano nya Vera kuom kete Ramogi TV bende okinyi maka wone chenro mar mbako romo. Nitie ote machielo mantiere kar kanyo monya keto achiel kachiel ote mar Maureen Okal. Maureen Okal wacho kamae. Wacho ni mental health nigi teko mar nego dhano maiki. Wacho ni why? Dhano can sometimes be very cruel to dhano wadgi. Example and the ongoing handling mar Rigathi Gachagua. Onego wabed joma muol kendo mang'won ne jowetewa e seche ma wakale matek. Wacho maka watimo to reso chandruok mang'eny madibedie kaka kawo ngimagi giwegi. Yalo dhano wadu ang'aya makata kaka nyawadu timre. Wacho ni tho waol gi pressure. Aya, mano mana paro machal gi mar Roberto wacho mana sani e weche mag impeachment mago madhi mbele mar Rigathi Gachagua. Sa oseromo dakika 30 tok sa 4. Adani mondo miya kaw yueyoni. Kaka yueyoni, ka un gi penjo moro amora muda penjo jaocho, waduogo ka mondo mi ka Susan nigi penjo moro amora mida oro kanya achiel kachiel wadhi do thuolo mar penjo Billy Sibuor mantiere studio kachiel koda ka wacho siepni pok wawinjo pach Billy. Ang'o bi ka mondo ragane osiepe kar tich koso tich ka un colleagues utie kando dhi kama dhiye. Wakaw yueyo masani. Ka waduogo kod mathoth. Kete mana Ramogi TV chenro en mara mbaka romo. Soka tuliambia ulihisi aje? Mara ya kwanza sikuamini. Huyo mama akarudi tena akanipigia mara ya pili. Akanitumia directions. Yes. Ndio nikaona kuna kaukweli. Umefikiria matumizi ya pesa Mumbwa? Unapanga kufanya nini? Kuanza biashara. Hii atuambiagi watu nini iko ndani, hii ni wewe tu ndo unajua. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jacom Duawacho. The opposition, nothing nyake Supreme Court. Oliet, Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak magoratil piny. One was a no opposition. One was a no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Nyakwa Ramogi tich abich nitie chenro mar Ramogi Night Disco. Jangolo mar juma wabro wuowi osogo winyo the bar. Kopogore gi mano nitiere thum opogore kasto bende DJ Kolo nyiso wa ni tang'o moikonwa tich abich niendi. Koro muge juang opogore mana matin. Wadhi chako gajawa in the world. Second round, yani second hour. Wantie gi Omondi Makangoe makelo nwa luo rumba mayom. Kikbai. Ramogi Night Disco. Kete manaka. Dial *811*709# to get the old rugged cross as your skiza tune.
mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Time ya kupaka rangi imefika. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa poa ya rangi za Crown kutoka Mudhokinjo. Crown Vinyl Silk lita 20 na Crown Vinyl Matte Luxury lita 4. Ukinunua kifurushi hiki kwenye Citizen Duka kwa 14,900, just imagine una save 1,250 shillings. Bonyeza tu *487*5# na ulipie saa hii kabla bidhaa hazijaisha. Ukilipa utapata SMS ya kuconfirm, halafu uchukue package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhokinjo karibu nawe. Citizen Duka, home of discount. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watire wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111 Luchenro ni ngeso ka ngeso sachiel gi dakika 45 otieno e Ramogi TV. Ai na kwara mo gajong machiegni wantiere karka chenro mara mbakro mudinge dhinyime dakika 36 tok sangwen wada kao paro makoro ntiere karka wang'ino da sumo paro makae gi kae kuom welo man go de studio okinyi ma kawuono yana mondo mi ayud paro ni kawuok kuom jahocho Billy Sibuor man go de studio wach mar osiepe kaka wabedi apise mopogore opogore osiep onego bed nitie office kae koso office onego bed ni time yo machalade ka wacho kae ok awach ni Royal Media kama bena achiel kuonde mondike ji kata Ramogi kanyo bed nitie osiepe mantiere office ka onego bed ni ji bedo ka beda ni gin mana osiep koso en mana colleague mana colleague na watie mana colleague kwa tieko to bas waweye gi kacha nikech dang'ne mag paro yangore kuom jotok mabino osewinjo karka gini wuok kuom jogo ma wageno gi nonro ma ponono wamiyogi kata paro ma washare kodgi. Erokamano Cleo, penjo ne en penjo maber, osiepe nyaka wabedgo. Nikech osiepe ni ema miyo wabedo wan. Ok wanyal dak kendwa, dong'eyo. Koro kwadak gi ji to nyaka wabed gi jok ma wan go machiegni. En mana ni nyaka wang'e ni gima timowa ochopo e kiwango mane to koro waingo osiepe. Nikech osiepegi be gin gi gigegi. Nitie gik munyalo wacho kodgi to gi gik ma oingogi. Koro, pod adok mana chien kama ne wawuoye ni kaka waparo gi timbewa kelonwa chandruok kendo nyalo tieko ngimawa. Wang'isi example moro mar rawera moro higani ne oriembo pikipiki mar tugo to koro no owuok Nairobi kodhi Thika. Kokwongo dhi round mokwongo notiyo gi dakika 25. Ne en gi speed moro machopo nyaka 300 kilometers per hour. Ing'e kaka ndara en. Koro nomore. Koro the next time
dok mar ariyo to koro keto odwa medo speed, odwa break record ne owuon. Nodhi gi dakika 18. Winjo mago timbege nikech obwongo ne wachone ni mae gima koro tim, ng'e ni ng'ani onge gima ng'ama opiemo to otimo mana kich pache wacho ni otimo nade notim. Kodok mar adek nikech nodwa no break record ne mochop nyaka 15 minutes chakre Nairobi nyaka Thika gi pikipiki. Ng'e ni ok en ndara no kende. Ne ok ochopo, nolokore into pieces. Koro ng'e ni notieko ngimane. Mano gima paro pache nomiyo tieko ngimane. Iwinjo? Koro gimwatimo gi kaka wadak gi gima nie pachwa kelonwa chandruok kata nyalo tieko ngimana wa. E udi mwadake ng'ato ka ng'ato nigi pache. Kech kata konyuol ji e piny kaka wang'eny e piny mangima, ng'ato ka ng'ato nigi pache. Kaka ng'ato par okopogore ka ng'at machielo paro. Koro gima important ni ka waseneno ka ng'ato nigi lokruok e kaka en ga, to wanyalo penje kaka osiepe man kanyo to piny ng'ani aneno kaka nyaneni nyora pod neno ka imor ahinya. Iwinjo? Kata mor masasa nyaka ipenj ng'ato to kawuono mang'o ma imor ahinya. Iyudo ka ng'ato chako pogo mwandu ne. Mano ng'at mamor asasa. Mago gin dalili, gin symptoms, signs manyiso ni ng'ani nigi shida. Koro kwa neno ka ng'ato bedo gi lokruok, wang'e kaka in. King'e ni sibuor kamae kaka en ga. To chieng' moro iyudo ka koro okun saidi kata omor saidi. Kata obukore koro madho kong'o mang'eny kata madho njaga mang'eny. Ibo neno ni ng'ani olokore. Koro wan kaka osiepe gima wanyalo timo en manyo kode yore kaka inyalo konye. Kik ichur ni inyalo konye mahinya samoro kech in ok in jalony. Konyo ka nitie levels ming'iyo nikech kata mana mental health ka nitie different levels. The highest level en medical doctor miluongo ni psychiatrist. Koteri psychiatrist, tij psychiatrist en ng'eyo nang'o matimi to miyi yath moluwore gi gima timi. Kik iwe ni nek onge yadhe, imiyi yath michangi. Immediately after psychiatrist, wan gi clinical psychologist or psychologist. Magi gin jolony e yor paro to gi tim. An achiel kuomgi. Jogi biro thiedhi to ok githiedhi gi yath koro. Gin gimanyo kaka ne gino chakore kuomi to kami chope to gikawe gi kanyo to gikonyi. Aya, another level mabe en michakogo en jahocho, en counselors. Nitie different mar counselor gi psychologist. Those are two different professions. Jahocho en ng'at mawinjo gima nitie to ong'isi ni okay, asewinjo gima timi, walu direction ni. Nikech ong'eyo gimomiyo wacho ni kamano. Kaeto ochako kodi luwo yorno matimre nade makonyi. Gimomiyo osiep opogore gi jalony nikech jalony osign contract ni gima wacho ni en mara gi in. Ok adhi wacho ne kata mana mamau kata mana jaodi. Ka en kes mwawuoye an gi in to ok adhi awach ne ng'at machielo. Matiende ni ng'ani obiro wacho gimoro amora makata min gi monyuole ok ong'eyo mikonye. To jogi gin experts. Kidhi daktari nyaka iwach ni adier, nikech kiwacho ni adier to ubiro manyo kaka oketo ni treatment lo konyi. Iwinjo? To kiriambo in gima timi iumo to gima wacho ni chamo biro tiyo. Kata kaka idhi e hospital tiwacho ni an gi malaria. Kare laki marami. Ubiro mana deal gi malaria miwacho neno to laki ok otimo nade? Ok ochugul kago. Koro mae kaka onego bed ni gini bet. Onego bed ni kwaseneno ka gino oingo osiepewa, tidhi chimo a professional jalony. Tibet kode piny, iyangori, tikonyi. Nikech ng'eny ji okia ni mental health duto kaka ne wasekwano cha. Obedo levi, ma en addiction. Obed personality disorder, mano chalo kaka ura kata ran. Mago te ikonyo. To moko nitie mikonyo gi yath,
to moko nitie mikonyo gi psychologist. Psychologist gin gik mosom ng'ato somo higni kata mana 4 kosomo gimoro adi achiel paro gi tim iwinjo psychologia. Koro ibiro ka ng'ato mochako high level modhi nyaka masters en ng'at monge gima timo makato bed kodi kanyo to in iwacho ne to gimoro miwacho ae dhogi ong'e kaka odhi tiyogo mondo kony ngimani. Koro ok waseng'eyo nikech adier gigi gin gik manoa loka kaka courses manowasomo to gitiyo. Koro ok waseng'eyo wan waparo mana ni ka ng'atni wiye olokore to wamany kode yo machielo mane watiyogo chon to samoro ok dhi konyo to samoro jok miginego gimbe ogigo course mane gidhi gimakawe gigi onge gi nyota mar timo tijni. But a professional en ng'at mokibet kanyo mosomo gini nyaka degree kata nyaka masters kata nyaka PhD mong'eyo gimotimo. Koro an anyalo wacho ne jo winjo duto ni kotamore ni wase discuss gi osiepewa wamany kony to wabiro yudo konyruok. Kama tiye miluongo miluongo Nairobi Psychological Home magi gik madilgo ginene mental health mopogore opogore chakre from neko nyaka matindo tindo kaka addiction maen olevi. Erokamano ahinya. Ng'e duogere mondo miya wach mari mogik kotieko chenro. Adong' mana dakika 10 kende to watiyo kar ka. Ng'e nayudo wach mogik kuom Robert, Susan, Mercy, George kachiel koda ka Donald. Donald, achako kodi wach mari mogik ka watieko sani. Wan gi thuolo mar loso koda jomatindo machako tich, jogo mar donjo e spaces mag tich mopogore opogore to gin gi luoro ni tijegi to gichalo nade e ngimawa. Mawa duto wadawudo korange komedo wach mogik gi ote ne employers kata weg tije mondo mi gichiw lwasi makare ni yo machal nade ne jowa kamoro amora ma gintiere. Achako ri Desmond. Donald. Erokamano Cleo. Wach manya wacho mogik en ni ka joma dhi manyo tije to nigi chandruogegi onego gibed gichung' motegno ka gitimogi to kik gibed maluor to moloyo ginya timo exercise kata giyud nindo maber otieno mondo kik chandgi kendo gik ma gineno e simu sani social media gik moko ng'eny gik ma gineno e simbegi be miyogi samoro pachgi nya biro ma ok ber mondo losi. Kasto mogik anya wacho ni erokamano kuom kelo topic maber ni nikech odhi miyo joma nyocha gini ne gikaloe gidhi dok chien kata gidhi weyo to mogik gilu jaocho to ngimagi dhi bedo maber kaka ne chon. Erokamano ahinya. Ka ponono koni mondo mi ang' ichiw namba ang' iwinji wacho ka ni mondo mi olu jaocho mondo mi lu nyaka gochne kendo gisom parono kaka dwarore. Mercy, wach mogik. Erokamano. Wach mogik manyanyiso jowinjono en niya kaka waketo tekre e arita marwa mar del e kaka onego bed ni waketo tekre e arita marwa mar paro nikech gik matimo duto te a kuom paro mar dhano. Koro nyaka waen sure nikech oya mana kuom wan wawuon. Ichako in kendi ni wuon mondo ing'i ni didwar kony e yo machal nade mondo ikwa konyi ni wuon. Ne joma nigi dang'ni mag paro adangisogi ni magi gik matimore mondo giwuog oko gikwa kony. Ing'e ni nyalo rito ni osiepni okonyi to samoro in iwuon pok ifwenyo ni dwaro kony. Koro warangre wawegi waket tekre rito paro mar mwan godo mondo wabed kik wakadhe gik mag dang'ni mag parogi. Wakwa kony kama kony dwarore mondo kata ne joma ndiko ji e tich gichiw lwasi maber. Ka en mshahara makelo issue to gine ka ginyalo medo. Kaito mogik chutho to ne en penjo kuom jaocho marwa. For a long time now, ing'e ni dang'ni mar paro ni nitie gender aspect of it bende. King'iyo chuo, gisebedo sideline most of the time. Ineno ka society nigi expectation moro kuom joma chuo from a very long time now. Nikech gidwa niya ni dichuo ibed gama dichua kiani koro mano to ngiso nade koro adwa ni ingiswa nena ni kama wachope ni wanyalo konyo joma chuo e yore machal nade mondo kik giluor ka gin gi dang'ni mag parogi giwuogo ko gikwa kony kama kony dwarore ok ni
gilingi wachgi nikech nego bini gibet joma rotege ma koro gichop kama gihinyore. Koro oganda nyakonyogi nade. Erokamano ahinya Masi. Wacho ni jowuo goko, jowuo, jolosi omanya konyruok. Moro wacho maber kanyo ni osara onego medi ka osara ema kelo tabu. Onego medi auja. Onego wach ni kata kiboka ilosa koro ino kanyo. Ade kangiso gini. Koro ngino osara medi. Erokamano ahinya Masi. George, wach mari mogik ka watieko. Koro wachna mogik en ni karecho to gi ewiye, mano means ni rech no te dhi kethore. Koro mano gimomiyo kaparo nindo mano oulo ni del te nindo. Koro gimoningore watim, for example, ne jok ma nigi companies, kin gi kadi moro in gi jotije, kidhi e schools, government schools kita ibro yudo ka nitiere kaka gym, fitness centers. Oningore be wa los departments madir gi psychology. Mon koro ji kadhi e tijni to ka yudo ka ng'ato dwa bedo gi dangni mar paro, tinyalo konye within the closest mani ei company no. Kasto gimoningore be watim en since organization mar watch mar mental health, kaka koro wan gi program ni, wago erokamano ne mano. Kasto koro mogik adwa wacho ni anytime, any day, kiyudo thuolo mar yiero between tiji moro gi your mental health, always choose mental health. Always choose mondo ibed gi paro maliw, nikech tije gi nyalo biro. Bora in ngima iyueyo, tije gi biro mana biro, life biro, but mondo ibed gi pachi kaliw. Apani tieko. Erokamano ahinya Jojo bade. Ilere yo makare ahinya. Wacho Mike Marino kelo mana tabu ka watieko sani. Agwero eno giwinjo ote mari. Wacho mago jo Homa Bay County. Erokamano ahinya. Aya, nyakwara moge jwang weche thoth ahinya kama ntiere karka kendo kawayudo thuolo mano mar twak achiel kachiel. Aya, wayudo ne wach mogik kuomi Robert. Gimago mondo wache yo machuok kabisa en ni wang'e balancing life marwa ma personal gi tich bende. Samitiyo onego bed ni ng'e ni an gi life mar tich, bende an gi personal life, mondo ma bende okonywa e growth marwa. Kasto joma tindo ma samoro bende nenowa, wagomo ni mondo wang'e ni samoro wan ema wan gi informations gi, jonyuolwa man dala samoro onge informations gi. Koro wabed jok ma bende ohero somo. An janyuolna babawa noketowa ahinya gi somo kabisa. Koro wabed jok mohero timo research gi weche gi mondo wakony nyaka jok moko. Kasto an gi penjo kuom daktari kae, agombo ni mondo kata ka ok en penjo to en kwayo ni gikete gibed affordable, kik gibed gik ma ng'ato chule pesa turi, nikech sama en pesa turi kamano bedo wech matek kabisa ne jok moko ma samoro ok nyalre. Kokamano to mano e wach manyalo wacho katieko. Erokamano. Aya, Susan, kwatieko wach mari mogik. Erokamano kendo. Wachna mogik dhi duoko penjo moko mane openjwa ka bende. Gimokwongo manyalo wacho ni gimonego watim mokwongo tik en wuoyo. Wawuo kuom wechegi. Wuoyo ok onyiso ni ati ng'ama chandre kende man gi tuoche mag mental health emonego wuo. Wan be kaka session aina ni onego ket kuonde ma ji nyalo winjo mondo ng'eyo no ema dhi chako kelo konyruok. Alafu no penj kaka wanyalo wuoyo gi jonyuolwa gi familia wa. Gimonego dhano ng'e ni remo en gima pek. Janyuol nyalo bedo ni dwaro pesa kuomi, lakini kibet kode minyise ni tich matiyo ni nyalo tieko ngimana. Koro janyuol ok nyal yiero pesa to we ngimani. Koro wakwong wawuo gi jodala wagi. Wanyisgi ni pesa to ber kendo adwa konyo, lakini tijni ok ane kodhi koda maber. Mar ariyo, onego wa use social media. Nitie platforms kaka YouTube, nitie videos ma counselors kaka johocho wuoyo gik minyalo timo kaponi in gi anxiety, depression,
ka in gi bipolar kaka inyalo manage. Koro seche moko inyalo yudo pesa midhigo ir jahocho, inyiewo anyiewa data matin amibete wifi tineno gigi titemo kanyalo konyi. To achiel kuom gima nyalo nyiso joma chandre gi wach mental health en ni avoid the triggers. Bed mabor gi gik matugo wachni mar mental health. King'e ni koko ema miyo pacha bet ni koro alelo, koro ok anyal tulia. Tem avoid situations ainago, gik mamiyo mental health ni kethre. To gimogik anyalo wacho ni waritre unu kendo wakonyre. Ka ng'ato biro ni mondo owuo kodi ne wach mental health, yie mondo iwinje, to kok inyal konye to tere ir jahocho ama ir osiepni moro kendo manyalo konye. Kok kamano tago erokamano maduong' kendo awacho ni chenro kaka magi onego omed wuoye. Ok ni sate finance bill. Wabuloso thuolo mamoko bende mantiere ka mondo morang kaka finance bill bende kelo dangi mag paro. Nomiyo dangi mag paro ka une oko tiagas ma jochamo. Erokamano ahinya. Aya, achopo kuom jahocho. To jahocho nitie penjo madonjo kamae. Kata penjo en ote mobiro wuod Mary gi Phoebe. Yore Cleofa samoro gi jolony ahinya mane studio. Medi kelo gi Ramogi TV mondo oganda oyud ng'eyo. Wach mari mogik en mane oganda mor kata wan wantie ka wayudo somo gik mopogore opogore mantie mana machuok ahinya koro kwatieko tangi wa koro. Erokamano Cleofa Oluoch kuom miya thuolo kendo. Gima wacho mokwongo en ni onge ng'at magombo ni mondo obed gi tabu kamoro amora mantie. Wan duto kamoro amora mantie ni wabed gi ngima maber gi akili maler. Samoro gini biro kaluwore gi jonyuolwa. Jonyuolwa ne nigi tol moro mar wich marach to nyuolwago. Koro gima important ni wang'e ni gini wan go to wamany kony. Mano gima nyalo konyowa. Koro kok imany kony nikech wan wawegi oko kae nitie stress mopogore opogore. Ok inyal dak e piny kaka onge stress. Idwa manyo chiemo, idwa dhi skul, idwa timo gik mopogore opogore. Mago duto kam gibiro gi stress. Ka in jonyuolni both sides no gin jok mane wedegi moko ne wigi richo, yot mondo ibed gini dhi gi wiyi nikech kido monyuoligo. Koro gima important en ng'eyo ni wadwaro wan gi problem to wadwaro kony to imanyo kony no. Mar ariyo, Masi openjo ni gender kinde joma mine gi joma chuo. Mana koro ka ng'inywa ng'enyo na kanyo dakika achiel koro ikona ka ni nitie ng'ado donjo chenro kae koro waloro. Okay. Koro mana mogik. Okay. Yes. Mogik en ni sirkal onego mi mental health maino mowinjore. Nikech kane AIDS obiro e Kenya ka higni mokalo, ne gimiyo wachayaki ma in mowinjore ma sani ung'eyo kaka wacho AIDS ochopo ayaki kendo ji onge kaka time. But wach mar dangni mar paro pok omi mawino mowinjore. Emomiyo dhano pod nigi luoro, dhano pod onge with information manyalo konyogi kaka oganda. Koro sirkal onego kaw okang' mopogo maber mowinjore and agoyo erokamano ne jowinjowa ne moketo gini nyaka sani. Ka dipo ni in gi watni moro kata osiepni moro kata in iwuon ma gini chando to iluoro kidwa yango many expert. Abro miyo Cleophas namba na kata nyalo wacho. Aya, wacha kata dichiel kamera cha. Aya, koro awacho namba minyalo richwago nikech awacho ni an tiyo gi migawo miluongo Nairobi Psychological Home, Wan Adams Arcade, Ngong Road. Chiw namba ni iwuon. 07 20 42 38 20 07 20 42 38 20. Ber. Erokamano ahinya. Billy Sibuor. Jahocho mabedo kodwa kachiel studio. Susan Atieno erokamano ahinya kuom bedo kodwa bende. Japuonjre matiegore mar bedo okil machielo bende mwabedo kinde mabiro kae. Robert Ayeko erokamano ahinya kuom bedo kodwa kar kae kachiel koda ka George Obade
Masi Nandi kachiel koda ka Donald. Erokamano nyako bedo kodwa kar kachiel jogo duto mondikonwa otegi wakawo gi wasomo gi mok wasomo wacho ni waneni kae gi Dani Angelina Odundo ma Paulina Yeko ka intie gwenge ma Otho mano machiegni gi Bristol School ka intiere kar kae koda Consolata Maina Briton Ste Winji erokamano ahinya mano jo Consolata ka gintiere kar kanyo kora mogo jowangu ni erokamano jogo mondikonwa masomo kwa somo maga Shoma kawuono romo e nying Ruoth Yesu. Ibed kod odira makare, weekend makare, gigo ma itimo, itim gi yo makare, wati gi chak mang'eny gi pi. Mondo warom chieng' wuok tich ka warango weche mag tuke. Kawuono tim mar Harambee Stars gocho kod Cameroon, tim mar Onana mar Manchester United odhi chalo nade. Lunga dhi loyo koso kodhi loyo. Weche mag tuke ang' yud kiny bede chenro mar paw tuke kod Ochieng' Emmanuel kete mana kar kana kelo ni chenro mar mbako romo kod piny kawuono nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo kanya kwar mokew nyaka sango oreti masani.